Ken. Luwore gi kaka ng'ato nene. In inene nade? Aparo ni jaluo ok ni kama rach, jaluo ni kama ber nikech sama igo kwand siasa to nyaka ne chwe Kenya ni. Tigoga kwand siasa ka jaluo bende nie paro. Igo kwand siasa ni jaluo ni koro kete oko, ket jomoko mondo en koro obed tenge, mano ber kwand siasa. Koro nyinge iluongo kanyo. To nitie kwand siasa ma samoro be igoyo biro ni mondo nyaka obedie iye, jomoko ema obed oko kata jomoko kamano kamano. Koro kwand siasa sama igoyo to nyaka ket jaluo, tiketo jaluo gi yore mopogore opogore. Imanyo yo minyalo rid godo fuonni moko mag piny mondo owe oko, kata imanyo yo minyalo kete godo iye mondo owe ng'ato oko. Mano kwand siasa. Gima nitie maduong' ahinya ka en ni historia osenyisowa mathoth ahinya. To historia bende nyalo rieyo kuma ji ochomo. King'iyo historia mar kaka ombulu osebedo ka gore gi kaka osebed kimanyo telo mar piny Kenya, jaluo ni ng'iyore ni entie kama osebedo ka oyudore kama diny kuom thuolo malach kinde ka kinde. Mano kochakore kama ne ikawe, kinde mane ikawe e loch mar piny, ma bende jaluo noyudore e thuolo ma bende nowinjore bed ni en mana okawie telo, kaluwore kod kaka ne jowagunda ochano mondo mi gichiw telo mondo mi Kenya ochak tayo chenro mag en owuon. To mak mana ni kaluwore kod kaka piny ne chalo gi kata piny ne ng'awo e thuolono, ma jaluo nokawo thuolo mar mondo mi en bende koro ochiwe lwete ne ng'ama chielo mondo mi okaw. Koro magi king'iyo to osebedo ka en gima timore kamano kuom thuolo ma koro gikone thothne jaluo yudore ga kama oyudore e bath sirikal, to pod ok obedo mongirore ahinya e sirikal duto mosekalo. To mana ka nawacho ni gima duong' ahinya en ni jaluo nyaka bed ga e kwano moro amora migoyo. Nang'iyo kwan mar kaka ombulu nogo kata mana e yiero mag 2022. Nikech ing'e ni ombulu ka ema koro pok mar mwandu chakore godo. Bang' ombulu eka koro wabedo kod sirikal, sirikal ma koro ipoge mwandu. To ombulu manogo mar higa mar 2022 mane Raila Odinga ne ochung'ie, koro emiwacho ni chung' mare mogik. Ma kae to bang'e to koro sani ne oduogo owe oganda. To ombulu no joluo nowuok oko kar rombgi. Ang'eyo ni kwan osebedo ka wachore ni kwan no ok obedo maber ahinya kwan ji mane owuok oko mondo ogo ombulu. To ombulu maduong' migoyo ok ochuno ni nyaka owuog atamalo 100. Nikech nitie samoro jomoko monindo, nitie samoro ng'at ma bende ne nitiere kod midekre mane ok onyal dhi go ombulu, gik ma kamago. King'iyo nonro nyisi ni atamalo gimoro 72 gi wiye nogo ombulu e kindeno, kendo ne giwuok kar rombgi. To mak mana ni ombulu bende osebedo gi wechegi mathoth ahinya. Machiel kuom gi oriwo koda ka mibadhi mosebedo ka nitiere e chenro mag ombulu. To machielo bende osebedo ni uchung' nade kod sirikal mantiere e loch e kindeno kod weche mamoko. Koro kit kaka joganda osebedo ka chodore e thuolo mokalo kane giluwo bang' ng'at achiel, osekonyo oganda kendo ne oganda nyalo neno ka gima ochung' kanyakla. Emomiyo nyaka ne ket jaluo e kwand Kenya sama ipimo kaka inyalo los sirikal. Ok ni jaluo gin ji mathoth ahinya, to gin agina ji moko masanja king'iyo gi dhoudi mamoko. Milion 2 gi dire kanyo matin. To king'iyo gwenge machalo magimo mar Kenya, kiriwo jogo duto to samoro gihawo kata ma milion 4 gi wiye. To mak mana ni nikech achiel margi ok dipim kaka achiel mar oganda luo osebedo ka nitie cha. Samoro kwan gi ok thor goyo ahinya. To emomiyo gima duong' ma koro dong' bang'e ka koro wasepenjore penjo man to jaluo ni kanye kwan siasa ni. En ni to jaluo no bende ochung' kanyakla, bende en e dhok achiel, bende owacho duol achiel. Eka mondo mi koro kwan siasa machielo mabiro dewe, nikech samoro kwan siasa mane igoyo kinde mokalo cha koro dhi pogore gi migoyo sani. Nikech samoro macha ne igoyo kiwacho ni nitiere misingi moro maduong' mineno kocha ma dibed ni ema oriwo joka, ma en koro Raila Odinga mane osenindo. Mano bang' kane Jaramogi nosenindo. Koro gima nong'ewa go bedo ni jakom ne nitie noriwo oganda Luo, ema miyo ne yot jomoko ti kod oganda Luo e wuodh siasa mar loso piny. To koro sani penjo machielo manitiere, ka dobedo ni kweth ma oketo sirikal tesre sani miluongo ni United Opposition debed ni dwaro sero jaluo, to biro sero jaluo ni nitiere ngufu moro ma jaluo nitiere godo ni kanyakla margi ka gin kod ombulu ma bende ginyalo goyo mar milion 2.3 moro, be ginyalo gole te. To kok ginyal gole te, atamalo moro 60 gi wiye bende nyalo yudore kanyo. Koro mago gin mbaka ma koro sani igoyo. Nikech ing'e ni kapo ni ochopo kama koro ka gigo kwan mar kaluo tiwacho ni kaluo cha to Anya mayudo atamalo 30 nikech 20 ng'ane okawo, 10 ng'ane okawo, 15 ng'ane okawo, kamano kamano. To mano koro iyudo ka somo kwandi koro rem. To sama kwandi oremno, to joma kwan gi donjo embe ringo irgi mapiyo piyo. Nikech king'iyo kata mana kit kaka igo siasa ma masawa mar Kenya, niwinjo ka bang' yiero ma Olkalau, niwinjo ka jatend migawo mochung' ne weche mag jotije sirikal Ruku osechako matek ni ka koro mar oyuma kamano, kare koro masawa ma ugwe chung' tenge. Niwinjo ka Kiraitu Murungi owacho dhok achiel no. Iwinjo ka jotelo mamoko mawuok kono bende owacho dhok achiel no. Mudhomi Njuki nowacho dhok achiel no. Mano gavana Tharaka Nithi kucho noloso kowacho ni kinde mokalo niwacho ni ka koch Tharaka Nithi pok ochopo to mano jaloch ma bende ne geto yudo mbi motegno masawa pod ok oyudo loch. Koro nyisi ni giwacho ni kech giwinjo ka Ruku wacho nyoro ni gin gi milion 2 ma ging'e ni ka giiko to ginyalo dhi godo e okapu achiel. To manyisi ni kwan ma sani gore ni en achiel maru en nade. Tiwinjo ka jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua bende nosewacho ni ong'eyo ni nitiere chenro moko mar biro pogo masawa mondo owuog 2 mondo ugwe to kod madiere ni obed tenge tenge. To wacho ni biro bedo kanyo ndalo 6 mondo mi ong'e ni jokaka ombuch gi cha milion 2 cha ochako donjo e kapu achiel ni mondo obed ni en gema kanyakla. Koro nyisi ni mago gin puonj ma bende oganda Luo owinjore bed ni somo ni kare gima duong' ahinya en ni to ere kaka unyalo bedo kod duond achiel, ere kaka unyalo bedo kod ombuchu e okapu achiel. Gima ng'aka japiny ng'e ni ok en richo mar mondo mi uket ombuchu e okapu achiel kaka oganda. Onge chik moro amora muketho. Chik muketho en mana ni kaka utiyo kod mano e yo machielo manyalo biro kelo pogruok mar oganda kata kelo nyayo sigu kata lwenje ma ka gi kacha. But onge chik moro amora motami ni koro ok inyalo wuoyo kaka jaluo gi dhogi mar dholuo miwachi ni wach keturu kuchwa kanyakla. Onge akweda moro amora mar dhoudi mitimo kanyo. Teko marwa oyiengore achiel marwa kaka oganda. Achiel mar oganda.